President masani ne nitie, ne en deputy president mar ne en jatend Jalup jatend piny. Jalup jatend piny, to kata ben ne en deputy party leader mar Jubilee. To nineno ywaruok manene e Jubilee kabiro by election ma by election ma Kibra ndalo cha ne ji waro to en Ruto chungo Mariga kose en Uhuru tamre ni chung ok chung support ja ODM. Ywaruok nochako e Jubilee ma ji openje ni to kara party leader, jatend Jubilee en ng'a? En deputy president, en Uhuru Kenyatta kose en governing council? Kanyo shida nochako chon ma Jubilee. To kata kamano, all political parties, kata kapok ichopo e dispute tribunal, chik wacho ni, kendo irango constitution ma Jubilee, constitution ma Jubilee Party nigi internal dispute party resolution ma Jubilee iye ok oripo bed ni weche ithi choko mar party dhi e dispute tribunal ma bende is an arm of doho high court. Koro oripo bed ni weche mar Jubilee ne gi handle kigin kaka Jubilee Party, to mano emoripo otamore. Emomiyo ineno ka koro gimoripo bed ni wapenjo sani to kara party leader mar Jubilee en En ng'a? ng'a? Mae kama tiend wach nitie, nikech ineno ka kweth ma lead gi Sabina Chege wacho ni en e bona fide party leader mar Jubilee. To bedo party leader ok en wuok tidhi Naivasha ti iluongo MPs. In fact, gima notimore Mombasa ka be ber ni bed ni nitie functioning constitution mar Jubilee, Sabina Chege gi kweth mare noripo bed nothich oko chon, nikech violation ok oripo bed ni party leader iketo gi parliamentary group, to parliamentary group ni obedo convened gi another political party. Ka chik tiyo, registrar of political parties oripo bed nosendiko barua mothicho jogi oko mokwongo kapok wachopo kanyo. To lakini kaka Meshak owacho ni wan gi institutions mabek tijgi tiyo tich mar winjo jo political leaders, to kae shida ma wan go e register of political parties, nikech kaka sani wachni osebedo e tribunals, bedo kanyo, to kata ka tribunals pok ochopo wachne, register of political parties osegolo, oseyango wachne timore kune political Nikech ipenjo parties. po wach moro maliw, jatend duond bura mar Jubilee en ng'a? Nikech wang'e ni kana registrar mag duond buche nothicho oko Jeremiah Kioni, jagoro margi, kanyakla kod vice chair David Murathe. Kweth machielo cha, mano mar Kanini Kega, bende nosethicho oko jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, ma bende wang'e ni natayo, ma bende en jatend duond burano, ne gikete Sabina Chege. Ema Jatend piny ma ema kwaneno wacho ni ki ka bed ni wan piny marango sheria kendo luwo sheria mar political parties gi tich mar register of political parties, sani ne bedo ni wase call for resignation of political chief register of political parties, nikech kamuketowa ni en wach gimiluongo ni violations of Political Parties Act mok oripo bed notimo kaka kama wantie ni nyaka sani. Kaluwore kamano, sheria, chik ng'iyo ni kidwa keto party leader, Sharon, political party leaders iketo ga gi gimiluongo ni NDC. Iwinjo? Kirango e 2017, kirango e 2013, jatend piny, retired president Uhuru Kenyatta nomi leader mar Jubilee Alliance ndalo cha nobed piny gi National Delegate Convention kata National Delegate Conference ema notayo kendo owacho ni jatend party mar Jubilee en Uhuru Kenyatta. Kendo gibedo piny e National Delegate Conference 2017 kendo giwacho ni party leader mar Jubilee en ng'a? En Uhuru Kenyatta. Jubilee constitution kendo constitution duto mar matayo duond bura, party leader